ochiko mawachore ni piny owacho mar kaonti ma Migori ne ochunge tich mar ocholo ng'ur margi e doho mar jotich ma Kisumu. Ka giwacho ni ochung gi jotok tije. Jotije gi wacho ni ochung gi tich koda dhok maonge obok mora mora madaro gimomiyo ogol gi tich. Bende ging'ur ni oseket jomoko mondo ti kuonde mane gitie. Giwacho ni okang' ma okaw kod piny owacho mar kaonti ma Migori mano mar chungo gi tich otim e tok chik. Jagoro maduong' mar piny owacho ma Migori katamna Oscar Olima ne oyango ni ne giyudo bok mano makowuok e doho madwaro mondo gichiw duoko ka otenore kod kesni. Burano idhi winji tarik 20 kod mano chieng' tarik 12 mar dwe mar 7 mano mar higani. Sirikal mar county government nati achake ka jinie county council to nyo apoya mnono kikona ni kika dhi tich. To gimomiyo ok adhi tich ok ang'eyo. Ane ma an gi jogena, nyithinda dhi sikul, an chiliel. Jegi ne wayudo report ni ochung gi e tich to barua mochungo gi e tich onge. Koro this county government ok wang'eyo sani ka cooperate, ok wang'eyo ni kata giloso sheria margi kigin, we don't know. But ne wakwayo ni kaber to county government o consider jogi nikech jogi osetiyo, nitiere nyaka man gi 10 years e service, nitiere nyaka gi man gi moko nigi nyaka 20 years. Ok wang'eyo ni wan e which county. Ok wang'eyo ni wan e which county, be ok wang'eyo ni to jotich ma Migori county be nitiere labor law ma guide gi e Migori county. Ne jatich mora mora mong'e ni nyocha ne onyise gi dhok ni mondo dhi dala. Dogi